Agoyo ne Nyasaye maduong' mar warruok erokamano. En okinyi machielo mar Jumapil mokwongo mar dwe mar ang'wen. Nyasaye maduong' mar warruok Jehova nochako timo ng'wono. Ochako kelo ya e Lolwe TV ka kaka Jumapil ka Jumapil pile sama chal kama mondo wachak wagoye kodi mbaka kuom weche Jehova ma Ruoth oketo e chunya sani. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar warruok erokamano nikech osebedo Ruoth nyaka ne wawere kodi Jumapil. Nyasaye nosetimo ng'wono omiyo achako ayudo teko mar chungo malo okinyini mondo wachak wagoye kodi mbaka kod okinyini nyadichiel. Akwayi kod muolo mondo mi ikawie kom okinyini ibed piny iwinjie weche moko ma Kristo omiyowa kod okinyini toke wabiro lamo kodi Nyasaye. Okinyini adhi somo wach achiel mondiki e Muma iluonga Bishop Joseph Odindo an jatich Nyasaye jal mowar an kod kanisa Nairobi ka. Yiena mondo asom wach mondiki e Muma. Adhi somo buk mar Hosea. Hosea en 5 matindo tindo en 13 to adhi some nyaka 15. Bang'e abiro wacho weche moko ma Ruoth kata Roho Maler oketo e chunya gokinyi, alafu wabiro lamo Nyasaye toke. Yiena mondo asom wach mondiki. Muma wacho kama e buk mar Hosea 5:13 kod nyaka 15. Muma wacho mano omiyo kane jo-Israel oneno ni tuo osemakogi kendo kane jo-Juda bende bende os, bende oneno adhondegi giwegi, jo-Israel noringo odhi Asuria mondo ruoth maduong' mar pinyno okonygi. To ruodhno ne ok nyal konyogi kata thiedho adhondegi. An awuon abiro penjo jo-Israel gi jo-Juda mana ka abiro, abiro monjo an bende abiro monjo jo-Israel kod jo-Juda mana kaka sibuor mager biro kidhogi matindo tindo kendo naywagi oko mano ma onge ng'at manokonygi. 15 wacho abiro dhi mi adog kar dakna nyaka chop kinde ma giyie ni giketho mi giduog ira ka gidwara gi chunygi duto nikech thagruok malit ma giseyudo. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Nyasacha kendo Wuonwa, Wuoro Maler asemiyi duong' nikech iwinjori. Okinyi ni Ruoth mar Israel, asepaki Jehova kendo asepuoyi nikech in emiromo ja Kalvari. Duong' koda nyalo koda teko Yesu Kristo mondo odogni e polo malo. Chunya ma iye osewali kod sani nikech in e Ruodha kendo in e Ruon warruok. Erokamano nikech ng'wono kod okinyi ni misemiya kendo isemiyo jawinjo mara mondo oyud thuolo mondo owinj wach miseorago. Jehova asekawo jowinjo akete lweti ka ja Kalvari. An bende akawora aketa lweti. Chung' koda iuma kod ng'wononi kirado kod dwaro mar ng'ato kod ng'ato ka nyingi duong' e nying Yesu ma Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasach warruok erokamano kod okinyi ma kawuono ma Jehova ma jang'wono Nyasaye maduong' ma jaadiera osetimo. Okinyi ni Jehova ochako oroya e Lolwe TV ka kod wach ma Jehova osemiya. To an kod yie kendo an kod adiera ni Nyasaye jamiya wach mowinjore kod ogandana e seche mowinjore. To okinyi ni Ruoth ochako ora e Jumapil mokwongo mar dwe mar ang'wen ni mondo Jehova ochak ogoye kodi mbaka kapok dweni odhi ahinya. Okinyi ni yiena mondo alos kodi kuom wach masomo kod sani ma Jehova mang'ongo mar warruok osemiyoya. Okinyi ni Jehova omiya wach machuok ahinya. Wach madwa nalosi kod okinyi sani en fwenyo Nyasaye kendo duogo ir Nyasaye maduong' manochweyo piny kod polo. Duogo ir Nyasaye. Jo-Israel kama wasomo ne obalo kod Nyasaye kendo wigi nobedo matek ahinya ma ok ne gidwar winjo wach Nyasaye. To Jehova maduong' mar nyalo nobedo ka loso kodgi mondo giduogi ire. Kata kamano, jo-Israel nobalo mane gibalo ma giweyo Nyasaye ma gichako timbe moko mamono, gichako timo timbe moko mamono ma ok mor Nyasaye kendo ma ok long'o ne Nyasaye. To Muma kama wasomo ondikie Muma kaka jo-Israel kod jo-Juda. Muma ondiko ni jo-Israel ne nikod tuoche madongo ahinya kendo tuoche nomakogi ma kata ng'at mane nyalo thiedhogi onge nikech tamruok winjo wach Nyasaye kata wich wil kod Nyasaye ma ji chak lamo nyiseche mamoko. Muma ondiko ni tuoche madongo nomakogi ma onge jal mane nyalo thiedhogi gin kaachiel kod jo-Juda. Jo-Israel ne tuoche omako to jo-Juda ne adhonde mane nie dendgi nomakogi kendo adhondego ng'at mane nyalo thiedho ne onge. E kokinyi sani wach madwa nalosie en duogo ir Nyasaye nikech Nyasaye kadwa ni ng'ato duogi ire to Nyasaye nyalo sando ng'ato kendo nyalo sandi kod tuoche kendo nyalo sandi kod weche matek ma onge nyal manyalo resoi. E kinde ma ng'ato, dhako kata dichwo, obalo kod Nyasaye mar polo mar warruok, to Jehova no kelo gik madongo mondo pach ng'ato oyie pi, mondo ofweny kuom Nyasaye, to eka oduogi ir Nyasaye. Gima Nyasaye temoga timo kinde mang'eny ni mondo dhano ofweny kuome, mondo dhano oduogi ire. Kendo e kinde ka kinde ma dhako kata dichwo wiye owil kod Nyasaye mobalo, mochako timo timbe moko mopogore kod warruok, opogore kod Nyasaye, to Jehova keloga gik madongo ma dibuoge mondo jalno, dhakono kata dichugno oduogi ir Nyasaye. To gima bende mora kod Nyasachwa ni kobed thagruok kata obed tuo ma Jehova moketo kuom ng'ato mondo okel kiondko kata bwok kuom ng'atno mondo ofweny kuom Nyasaye mondo oring matek oduog ir Nyasaye. En tuo ma kata idhi kuom ajuoke mabeyo to ajuokego ok nyal changi kata matin. Kata idhi kuom dakteche miidho ndege midhi India tiwinjo tuo ma Jehova okelo mondo wang'i oyie pi mondo ifweny kuome, tuono ok inyal chango. To Muma Maler ondiko niya, Jo-Israel ang' obalo kod Nyasaye, wigi owil kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, wigi owil kod Nyasaye ma jachwech polo kod piny, kendo Jehova bosetimo gik madongo miwuoro ma piny ok nyal timo e piny Israel. To wigi ang' owil kod Nyasaye maduong' mar warruokno, to ok gifwenyo kuom Nyasaye no. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. To Muma Ler ondiko niya, ne giwuotho kuonde mamoko nyaka e piny mag ruodh Asuria mondo gidhi gimany kaka ginyalo chango. Jo-Juda bende noringo kuro mondo giyud kaka ginyalo chango kuom tuoche mag adhonde manomako dendegi. To ndikie Muma ni ruodh Asuria ok ne nyal konyogi kata ok ne nyal changogi nikech mano tuo mar ruoth mar polo Yesu Kristo ma ruodh nyalo ema okelo mondo dhano oduog ire. Jehova pile ka pile ka dhano baro kendo oweyo wachne, dhano baro kendo wigi wil kod wachne, to gima Nyasaye jatimoga, nokelo gimoro manyalo yawo pacha ng'ato, okelo tuo moro manyalo yawo pacha ng'ato, nikech ong'eyo malong'o Nyasachwa ni kise kosekelo tuo misewuotho kuom ajuoke otami, iwuotho kuom jorieko otami, iwuotho kuom jomirieri nyaka jolemo otami, to dhano pache nyalo gowo kuom Nyasaye. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. To jo-Israel ka Jehova okelo tuoche madongo e ngimagi to pok giparo kuom Nyasaye, pok gifwenyo kuom Nyasachwa. Jehova oneno ka jogi koro wich teko moro odonjonegi. Jo-Juda bende ka Jehova okelo dhonde kuomgi nikech tamruok duogo ir Jehova, tamruok duogo ir Nyasaye. To maler wacho niya, ne gidhiyo matek mondo gidhi ir ruodh Asuria mondo gine ka ruodh Asuria nyalo konyogi. To mondiko ni ruodh Asuria ne onge kod dwoko kuom adhonde kata kuom tuoche manomakogi matekgo. Onge ng'at mane nyalo resogi kata onge ng'at mane nyalo konyogi. To ndikie Muma ni Jehova ondiko kar 15. Jehova koneno ka koro jogi wigi obedo matek ahinya, jo-Juda kaachiel kod jo-Israel wigi obedo matek miwuoro, gidagi duogo ir Nyasaye. To Jehova oloso kare mar 15. To Jehova wacho niya, abiro dhi mondo adog kar dakna nyaka chop kinde ma giyie ni giseketho, ma giduog ira ka gidwara gi chunygi duto, nikech thagruok malit ma giseyudo. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Jehova oneno ka jo-Israel kaachiel kod jo-Juda odagi duogo ire, kendo odagi mondo mi olokre mondo oduog ire nyadichiel kendo. To Jehova loso e kar 15 e Hosea 5, I mean, Hosea 5 matindo tindo 15. To Jehova wacho niya, koro abiro mondo mi adhi adog kar dakna nyaka chop kinde ma jo-Israel kod jo-Juda biro yie ni giseketho. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Jehova neno ka jogi jo-Israel kaachiel kod jo-Juda odagi fwenyo kuome nyadichiel. Jogi odagi duogo ir Nyasaye. To Jehova koro wacho kande owuon niya, koro abiro dhi mondo mi adog kara mar dakna. Abiro dhi mondo adog kara mar dakna nyaka chop chieng' ma jo-Juda kod jo-Israel biro fwenyo kendo biro ng'eyo ni waseketho, mondo gimanya kod chunygi duto, mondo gichak giduog ira kendo an Nyasaye. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. E kinde ka kinde ma dhano koso, kendo kinde ka kinde ma dhano kier moweyo wach Nyasaye, to Jehova rito mondo dhako, dichwo, nyako kata kijana mondo oduogi ire. Wan gi ji mang'eny ma nyowar, kata kamano nyo giweyo warruok, ma gibolo warruok mar musalaba mar Kalvari, warruok mar Golgotha, warruok mar remo. Jogi nyoweyo warruok, to Jehova osetemo ahinya mondo oduokgi ire. To eka dhano ma Jehova nyochweyo, dhano wiye osebedo matek modagi duogo ir Nyasaye. To ndikie Muma ni an Nyasaye wuon owacho ni jogi asetemo ahinya mondo oduogi ira, kendo nyatemo jo-Israel kakelo tuoche mondo mi giduog ira gifweny kuoma an Nyasaye. To jo-Israel odagi duogo ira, kendo gin tuoche motamore chango. Gisetemo kod dakteche to tuochegi odagi chango. Gisetemo kod ajuoke malong'o mag Israel to tamore chango. Ja-Asuria, jo-Juda bende asekelo adhonde kuomgi. Gin adhonde mok changi, ma kata iwir mana yath machalo nade, kata idhi kuom ajuoga, kata idhi kuom daktari, kata item kod rieko mag piny to osetamore. To Muma Maler wacho niya, Jehova oneno ka koro wich teko kata wich modinore mag jo-Israel kod jo-Juda odhi mokadho ahinya. To Jehova koro loso e kare 15 niya, ni abiro dhi mondo adog kar dakna nyaka chop kinde ma gibiro yie ni giseketho, ma giduog ira ka gidwara kod chunygi duto, nikech thagruok malit ma giseyudo. Apako Nyasaye maduong' mar warruok. Awuoro Nyasaye chwani adiera, nikech Jehova marwa pile ka pile gima Jehova dwaro mondo dhano obed machiegni kode. Gima Nyasaye dwaro mama, gima Nyasaye dwaro dichwo, mondo ifweny ni en Nyasaye, mondo ing'e ni en Nyasaye, mondo ifweny ni en kod nyalo kod teko. To Muma Maler wacho niya, ang' jo-Israel kaachiel kod jo-Juda otamore fwenyo kuom Nyasaye, Jehova otemo ahinya kokadho kuom jotichni mondo gifweny ni nitie Nyasaye, mondo gichak giduog ire nyadichiel. To jo-Israel kod jo-Juda otamore. Jehova otemo kod tuoche ma okel to tuoche piny Israel, tuoche ma kata idhi osiptal, ma kata item kod yath mane, kata item kod rieko mane, mano kata ibed kod pesa mopong'o bengi to tok changera. Wan kod tuoche ma jok moko osebedogo, mano otimora nikech tamruok winjo Nyasaye, tamruok fwenyo kuom Nyasaye, bolo warruok mar musalaba mar Kalvari mondiki e Muma e buk mar Jo-Hibrania 2 ni to ere kaka wanatony kowajwang'o warruok maduong' ma kama, ma Jehova owuon ema nonyisowa ni warruok en adiera. Eka jok moko ma bende nowinjo nonyisowa ni warruokno en adier. Ere kaka wan to dwatony kwajwang'o warruok? Mine kod chwo nyo osejwang'o warruok, kendo nyo giseweyo warruok mar Kalvari mar musalaba. Nyo gitamore rito warruok mondo warruok obed warruok. Duong' odog ne Yesu. Nyo gidagi rito warruok mondo warruok obed warruok. Ji mang'eny osemiyo warruok ocha, kendo ji mang'eny osemiyo warruok onyier. Ji mang'eny osemiyo warruok, ji neno ka gima warruok en ura, en ran, en fuwo, nikech gidagi rito warruok obed maler, kendo gisagi timo warruok obed warruok. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. To Jehova ora kod siem mondo mi asiem Oganda Nyasaye ni nitie kinde ma koro Jehova ochiwo mondo dhano oduogi ire kendo dhano mondo mi olokre kapok Nyasaye okolo mirima. Jo-Israel Jehova notemo noneno ka Jo-Israel magi joge ma en ema nyo ogolo e piny mar twech mokel e piny mar singruok, piny mar Kanaan. To eka Jo-Israel kaachiel kod Jo-Juda, jogi wigi owil kod Nyasaye mar warruok, jogi wigi owil kod Nyasaye mar ono, jogi wigi owil kod Nyasaye mar ratego mar warruok manyo resogi e dala mar twech mar Misri, mar thagruok, mar tich matek ka ng'ato chiem, to gidagi wi paro kuom Nyasaye. To eka Jehova mar polo, Jehova otemo mondo odwokgi ire, to jogi odagi kabisa duogo ir Nyasaye mar warruok. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh nyalo. Jogi odagi duogo ir Nyasaye. To Muma ondiko niya, Jehova nokelo tuoche e piny Israel mondo jo-Israel opargo Nyasaye maduong' mar nyalo, to jogi otamore. Okelo tuoche mag adhonde e piny Juda, to jo-Juda odagi fwenyo kuom Nyasaye mar nyalo mar gi teko. Jogi odagi fwenyo kuome. Koro Jehova wacho niya, we mondo mi adogi e kara mar dakna, mondo mi abed kuro nyaka chop chieng' moro ma jogi nofweny kuom Nyasacha, ma jogi nofweny kuoma an Nyasaye, ma jogi nofweny kuom richogi, ma gisefwenyo richogi to eka giniduogi ira. Ing'e ni onge kaka ng'ato nyalo fwenyo kuom Nyasaye jal ma nyolal kapok ofwenyo kethone. Onge kaka ng'ato nyalo fwenyo kuom Nyasaye kata duogo ir Nyasaye kapok ofwenyo nolal, kata kapok ofwenyo no orwenyo, kata kapok ofwenyo ni osejwang'o kendo osewe warruok. Duong' odog ne Nyasaye inya. Koro Jehova wacho niya, ni abiro dok an Nyasaye nyaka kar dakna, nyaka chop kinde ma jo-Israel kod jo-Juda biro fwenyo ni giseketho kendo gibiro fwenyo kethogi, to eka ginidwara kod chunygi duto. Apako Yesu ma Ruodh owaro. To ka gisefwenyo mwanya kod chunygi duto, to gibiro manya nikech thagruok malit maseketo e kuomgi kendo maseketo e dendgi. Koro thagruokno biro miyo gimanya kendo gibiro manya kod chunygi duto. Okinyi kawuono Jehova omiya wach moro machuok manok ahinya, duogo ir Nyasaye kendo fwenyo kuom Nyasaye. Ji mang'eny oseyudo warruok, to e kinde mwachopeni, wachopo e kinde mar siasa e piny Kenya, ji mang'eny dhi weyo warruok kok ji ota, kendo jomoko osedonjo miyudo ka jogi odonjo e weche mag siasa, nyaka jok manyowar kata kanisa ok gidhi, chokruoge manyo gidhi ok giseweyo nikech gidonjo e kinde mag siasa, giluwo josiasa kama josiasa gidhiye ma gidhiye. To kinde koro chopo ma ng'ato duogo onego duog ir Nyasaye. Wan goganda mathoth miwuoro ma nyaka nyo siasa chaki kanisa nyo gipogorego, kendo gik ma nyo gitimo e kanisa nyo giweyo, kendo kata kanyo gidhi lemo, sani giwe lemo nikech josiasa ochako gidhi e gik moko mawinjo kiluongo ni gwara gwara. Iwinjo nitie Nyasaye maduong' ma Nyasaye ma jasiemo joge, to Jehova ora kod wach mondo asiem ogandane, jok mowar, jok ma jolemo madonjo e kanisa. Iwinjo iweyo ng'wono mar Nyasaye nang'o? Iweyo warruok nang'o? Iweyo tich ma nitie e kanisa nang'o? Ma kinde mwachopeni en kinde manok ahinya, ma samoro nyalo bedo dweche 3 modong' mbele ka. To adiera en niya, bende in kod geno tok dweche 3 momiyo iseweyo wach maber manye iyudo, iseweyo wach maber mar Kalvari, mar musalaba, mar Golgotha, momiyo dichuo nochiwo ngimane mondo ochwadi osande mondo ogure musalaba Kalvari karemego kalakala. Ji mang'eny wigi osewil kod Nyasaye, to Jehova biro olo mirimba nikech Nyasachwa en Nyasaye ma jamirimba kendo en Nyasaye ma janyiego. To kinde ka kinde ka dhano chal ka gima dwa nowe Nyasaye, to Jehova manyo yo machielo monyalo duokogo dhano ire. To Jehova ora mondo asiem dhano. Ji mang'eny oseringo, ji mang'eny oseweyo warruok, ji mang'eny owe wach Nyasaye, gidonjo e weche moko mok nyal kelo geno, giringo ka kod kacha, wigi owil kod kanisa, wigi owil kod tich madongo manyo gitimo e piny Ruodh Jehova, wigi owil kod weche madongo manyo gitimo e wach Nyasaye. Ji mang'eny sani ok dhi e kanisa, ji mang'eny ok donjo e chokruoge, ji mang'eny nyaka lamo manyo gilamo, ji wigi osewil kod lamo nikech kinde ma wanitie kinde mar siasa. To Jehova wacho niya, ni ng'ato onego duogi ire, to kata ka inya, Jehova biro kelo sandruok ne ogandane. Jehova nokelo sandruok ne oganda Israel kaachiel kod oganda jo-Juda mondo pachgi oyiepi mondo gifweny kuom Nyasaye. Muma maler wacho niya, nokelo tuoche mok changi e piny Israel. Jo Jo-Israel notemo kod pesa ma gin go, tuoche ok nochango. Jo-Juda to nokelo adhondi mano mako dendgi ma kata ng'at mane nyalo thiedhogi onge. Mano kata ibed kod pesa mopong'o bengi to ok inyal chango. Mano kata ibed kod rieko misomo nyaka no, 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 onge, onge, onge somo moro mbele tiwinjo ok inyal chango. To Jehova wacho niya, nikech jo-Juda kod jo-Israel osetamori winja an Nyasaye kendo gisedagi duogo ira an Nyasaye, koro an Nyasaye abiro dok kar dakna nyaka chop kinde ma jo-Israel kod jo-Juda biro fwenyo ni giseketho e nyima kendo gibiro fwenyo ni gisekethona an Nyasaye kendo gisetamore winja. To kinde ma gibiro fwenyo nikech thagruok ma gibiro yudo e ngimagi duto, to gibiro duogo ir Nyasaye ka gimanya kod chunygi duto. Apako Nyasaye mar nyalo. Jehova ora nikech Jehova dwaro duogi irwa. We waserwenyo mine oselal, nyiri kod vijana oselal, wigi owil kod Nyasaye mar warruok, wigi owil kod Nyasaye mar ono, Nyasaye mar atego, jal ma nyo pidhogi kata kinde ma siasa onge. Jehova nyo otimo ni ng'wono kod adiera. Ang'o mosetimore momiyo dhako kod dichwo wiyi osewil kod Nyasaye mar warruok, wiyi osewil kod Nyasaye mar ono, wiyi osewil kod dhi e kanisa, wiyi osewil kod donjo chokruoge, nyaka lamo ma nyawo ng'ato lamo ng'ato wiyi osewilgo. Okiare ma kata kirange tipenjo ni to dhako ni bende nowar ga adiera, dichwo ni bende owar adiera, nikech gik modonje gigo opogore kod warruok. Apako Yesu ma Ruodh anyalo. Okinyi ni wan gi Nyasaye maduong' mar ono, Jehova madwa ni mondo dhako kata dichwo mondo ochak oduogi ire kendo. Nyasachwa jang'wono, Jehova nyalo timo ne ng'wono mama. Nyasachwa jaadiera, Jehova nyalo timo ni bedo ni jaadiera dichwo. Kata okinyi sani kifwenyo kuom Nyasaye ka Jehova pok okelo masira, to kata ka Jehova ne osekelo ni masira moro, misetemo nikech ijwang'o warruok, ni misetemo nikech ijwang'o wach Nyasaye, misetemo nikech loko ng'eyi ne wach Jehova. Nyasachwa jang'wono, Yesu jadiera, owacho niya, abiro dok kar dakna. Nitie mine ma Jehova noselokonegi tokegi, ma gisetemo kod lemo otamore, gisetemo kod juogi otamore, gisetemo kod dakteche otamore, nyaka pesa nyogigo nyaka rambe mondo gidhi nyaka India ka giidho ndege ka gidhi manyo chango oko, mano bende otamore. To kinyi kawuono duong' odog ne Yesu ma Ruodh owarwa. Jehova miwinja kele TV ni, Nyasachwa ni jang'wono, jal mopong' kod ng'wono e lwete, en gima osetame moseloye gino pok onwa. Dhako iwinjo ne gifweny kuom Nyasaye, iwinjo dichwo ne gifweny kuom Yesu. Jehova timoga gik moko mondo dhano oduogi ire, kendo nyalo kelo thagruok ne dhako ma dhako sandre sawasawa. Onyalo kelo thagruok ne nyako kata kijana ma nyako thagre mondo pache mar dhano mondo oyepi, mondo ofweny ni nitiere Nyasaye. Duong' odog ne Yesu ahinya. Jehova nyalo kelo thagruok e dala, nokelo thagruok e piny Israel duto. Mano ok nodewre kata in nyathi, kata in ng'ama duong', kata in ng'ama kijana. Tuo en tuo ma kosedonjo e dala to odwaro mondo dala noduogi ire. Apako Yesu ma Ruodh nyalo. Jehova nyalo timo gimoro mondo dhano pachi oyepi, mondo dhano manyo wiye owil kod Nyasaye ochak oduog ir Nyasaye kendo. To kinyi ni kod odhiambo sani bende wane gi ng'ato, nyako moro, kijana moro ma wang'e nyalo yepo kod okinyi sani, mofweny kod chunye mayin adiera, nyaseweyo Ruodha, nyaseweyo Nyasaye, kendo nyasejwang'o warruok mar musalaba mar Kalvari, nyasejwang'o warruok mar tok dala kar yanga wich. Tiwinjo kawuono kod okinyi sani wan gi Nyasaye manyalo duogo iri kendo. Wan gi jomoko ma Jehova nyosedok kare mar adaka, ma kata ka giywak matek manade to Jehova ok nyal duogo irgi. Iwinjo kod okinyi sani wan gi Nyasaye ma jang'wono. Donge onego iduog ir Nyasaye mama, onego iduog ir Nyasaye dichwo. Iwinjo kijana, onego iduog ir Nyasaye mondo ifweny kuom Nyasaye. Onge gima osetamo Nyasaye. Wan gi gik moko ma Jehova nyalo yie mondo otimre ne dala moro, nyalo yie mondo otimre ne ot moro, nyalo yie mondo otimre ne ng'ato moro, nikech tamruok winjo wach Nyasaye, tamruok winjo wach Jehova, tamruok winjo wach miyalo, wach mar warruok man gi teko manyalo golo gik momuk e dala, manyalo golo gik madongo momuk e ngima. Kiwinjo kunyi sani, ok ang'eyo tuo ma in go, ok ang'eyo thagruok mikadhe kod sani, ok ang'eyo wach mapek manie chunyi, to wan gi Nyasaye mawacho niya, abiro dok kar dakna mondo dhogi ofweny e kinde ma gibiro fwenyo ni giseketho e nyima. Wan kod tije moko kata tuche moko modonjo kuom dhano nikech time mar richo. Apako Nyasaye mar nyalo. Nikech otimo mar ketho. To Jehova wacho niya, an Nyasaye abiro dok kara mar dak, nikech jogi pachgi otamore yepo mondo gifweny ni nyogi koso e nyima kendo nyogi ketho e nyima an Nyasaye. Yorna biro dok kara mar dak, ma ka chieng' moro jo-Juda kod jo-Israel fwenyo ni giseketho e nyima kendo gisetimo makosa e nyima. Odiechieng' ma gisefwenyo nikech tuoche ma gibiro thagogi, kech shida ma gibiro neno kod thagruok ma gibiro neno e ngimagi. Odiechieng'no ang'eyo ni jo-Juda kod jo-Israel biro manya to gibiro manya kod chunygi duto. To e kinde ma gimanya kod chunygi duto, an Nyasaye bende abiro duogo irgi. Apako Nyasaye mar nyalo. Okinyi ni mama, donge inyalo duogo ir Nyasaye kata bed ni isetimo timbe mag anjawo ma Jehova ok morgo. Iwinjo dichwo, iwinjo nyako, Nyasachwa jang'wono, kata okinyi sani pod ojang'wono. Onyalo timoni ng'wono nyadichiel, kata nyie timo timbe mag anjawo ma ka samoro kata kiwuotho tiwinjo ka chunyi buok kipenjori niya, tang'o ma nya timo? Ere kaka nya chopo e wach ma nya timo ni? Nyasachwa jang'wono, opogore kod dhano, opogore kod anyuola, opogore kod minu kod wuonu. En ojang'wono, jatimo ng'wono, en jal mopong'o kod ng'wono e lwete. Jehova nodwaro mondo ng'ato oduogi ire. Bende inyalo duogo ir Nyasaye gokinyi sani kapok wachako dwe mar ang'wen ni, nikech mae Jumapil mokwongo mar dwe mar ang'wen. Jehova ora kod wach manok machuok ahinya. Bende ng'ato nyalo duogo ir Nyasaye? Bende nyalo fwenyo kuom Nyasaye mama? Mi wach ni asefwenyo kuom Nyasacha, asefwenyo kuom warruok, asefwenyo kethona, asefwenyo richona, asefwenyo makosa manyatimo, asefwenyo adier naselal, asefwenyo adiera nasekier. Tadwa naduog ir Nyasaye. Jehova oselokona wang'e nikech ketho manyaketho e nyime. Jehova oselokona wang'e nikech richo manyatimo e nyime Jehova, ma wiye owil kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Okinyi ni Jehova wachona niya, ni ka ng'ato oduogo ir Nyasaye to Jehova nobiro duogo iri. Ka ng'ato ofwenyo kuom Jehova, Nyasachwa jang'wono, Jehova jaadiera, obiro bedo ni Nyasaye owacho ni kod adier. Mano kata jochiende mag dala, mag gunda, mag dhier, mag siko, mag ran, otwado lwetgi moramo ne ngimani, ni gima ber ok inyalo neno. Owacho gadiera ni Nyasachwa en gi teko, en gi nyalo. Gima ok nyalre kuom dhano, kuom Nyasachwa nyalore. Gima piny koni ni ok nyalre, kuom Nyasaye to Nyasaye wacho ni nyalo. Muma maler wacho niya, chieng' moro Jehova Yesu Kristo ma Ruodh warruok okono jopuonjrene niya, ni ka ng'ato ni kod yie kata ka koth kaladani to nyalo gono got niya, iwinjo got a ka idhi ti kama chielo to timore kamano nikech en kod yie. Okinyi ni bende iwinjo ka in kod yie ni seyie ni seketho e nyim Nyasaye tidwa ni duogi ir Nyasachwa. Nyasachwa jang'wono ni galamo kod ng'ato okinyi sani ka ng'ato osefwenyo ni nyo koso nyo ketho nyo ringo ataro ni wach Nyasaye nyo dhi mabor kod wach Jehova makech siasa ma joji odonje. Ji mang'eny odonje e siasa nikech en kinde marach. E kinde ni ka dhako kata dichwo nyako kata kijana jaduong' kata dayo ok obedo motang' to kinde ni dhano biro chopo e dwe mar aboro ka ji oselal kendo ji nyosewe wach Nyasaye. Onego iduog ir Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok mondo Jehova otimni ng'wono. Nyasachwa jang'wono, jang'wono pile. Kata okinyi sani obiro timoni ng'wono mama, obiro timoni ng'wono dichwo. Bende isefwenyo ketho? Bende isefwenyo makosani? Nikech awinjo konego alam kodi Nyasaye mondo Jehova ong'wonni mondo iduog ir Nyasachwa kendo, nikech ojang'wono to jang'wono pile. Okinyi ni ka in e osiptal, adwa ni irwak yie nikech Jehova madwa lamoni en gi teko kod nyalo. Ibed ni in e odi kanyo to in gi otanda mar midekre, Nyasachwa nigi teko kod nyalo dhi chango i kanyo. Ibed in kod weche matek machando chunyi ma ikwe ma kata kiketo chiemo to ok inyalo chamo nikech ka wachno ogore e chunyi tiwinjo kionge kod kwe e ngimani. Nyasachwa jang'wono ruodhwa nitie, Jehova maneno apanda, Jehova oseneno wach ka wach manie chunyi nyaka gik masandi duto. Jehova biro timoni mondo nyinge oyud duong'. Yie mondo alam kodi Nyasaye, kinyalo do mulo TV, mulo TV, kok inyalo chopo e TV, adwa ni irwak yie mondo Nyasache otimni ng'wono. Yie mondo alam kodi Nyasaye mondo Jehova mar nyalo mar warruok maseyalo otimni ng'wono kod okinyi. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler asemiyi duong'. Erokamano Ruoth nikech isetimona ng'wono ni ichak iora kaka kijaora pela mondo aler kuomi jatend bura ma uno. Jehova yie Nyasaye maduong', dhakoni, nyakoni, kijana cha Nyasacha, nyaka nyathi ma nyakoni Jehova oseyie ni noketho kendo nokoso e nyimi. Oyie mondo oduog kuomi Nyasache polo, timne ng'wono ja Kalvari, iyane malo kod teko, iwe oneni kod wang'e mondo nyingi man gi nyalo kod teko ir duong'. Erokamano Ruoth nikech isewinja kendo ijawinja pela mana kuom nyingi maler e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye mar warruok erokamano. Luonga Bishop Joseph Odindo, atiyo kod kanisa miluongo ni Anointed Way ne Kibera Slums, kama iluongo ni Katwekera opposite PAG Church. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok. Jehova no jaadiera kendo osetimona ng'wono. Kendo aseneno teko mar nyalo mar bade. Kapo ni idwa ni walam kodi e wach moro miwinjo ka chando chunyi ma inyo chunyi, namba ni piny kanyo, nembni ariyo makadhogo, mago nembni nanyalo goyo 0720 31 60 52 kod 0788 43 91 18. Mago nembni na inyalo goyo mondo watudre kodi kuom wach ma in go. Ka in kod wach moro ma bende idwa ni mondo iti ne Nyasaye, inyalo tiyo kod nembni go. Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova oting'i malo. Kanyo be ok waloro tiyo ne Nyasaye, yaw dhoudi madongo. Jehova mondo ogwedhi. Watiyo kod migawo machielo iluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en migawo makonyo mondo liete to konyo nyithi kiye. Kidwa ni tudri kodgi e YouTube, imanyo Missions of Mana tiyudowa kanyo. Kidwaro wa Facebook, timanyo Mana Ministries International, tiyudowa Facebook to watudre kodi. Kidwaro wa email, timanyo manaoffice@yahoo.com, tiyudowa e email, tioro message moro amora midwa ni ornwa. Namba wa mar simu mar office en 0718 931 82, 0718 931 82. Nyasaye mondo ogwedhwa se kendo an kod dhako Karen Akinyi Manyagi Miala. Jehova mondo oting'e malo. Nyasaye mondo ogwedho pastor wa Collins Obul ma wuod Alego ka en e piny Katwekra kan. Nyasaye ogwedhi kuom tich maber mitimo kendo Jehova mondo oting'i malo. Nyasaye mondo ogwedhi Kennedy Ori Ochieng. Jehova oting'i malo ka in e piny Siranga kaachiel kod kanisa mamwalo no. Jehova otimonu ng'wono kanyo. Ase kendo an kod dhako Nyage Miyala. Jehova ogwedhi Karen Akinyi Manyage Miyala kuom tich maber mitimo. Jehova oting'i malo. An wuod pa mosenindo Bishop Patrick Odindo mawuod Chuodho ma jaseme kakelo kit mikae. Jehova oket chunye kama okwe. Mama na Elena Keyo Manyaka Julu Konya, Jehova ogwedhi ka en piny seme kanyo. Mama tima tima kinda, Jehova oiko gik mabeyo ni nyimwa. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen. Achiwo.